Yes. Okabi woe private public-private partnership kecho sefuone yo maber. But Jojo wa keti to speed e kind dwe mar abiriyo gi dwe mar 9 higani. King'iyo target mancha mar KRA josolo osuru. Ncha gin gi target mar bilion 707.5. To gisechoko kanyo gitieko kwotane. Gisechoko bilion 675.3. Nyocho ka gichopo target margi gi 90 billion. Koro adwa kelo ni kuminjo Esbon ne wachone. Samwa wuoyeni atimo nonro moro tok jumbe manyokalo. Tich ang'wen akete lela ne jopiny to gi government. Onyalo konyowa wayudo pesa kanye. Jo Kenya mang'eny sani pochulo osuru. Kane ng'iyo kawuono nandiko ati kumoro ni 70% mar jo Kenya machulo osuru onge shida kod chulo osuru. To question moro nitie mowadwa Esbon magi manyaka wangi kaka jo Kenya. Ang'o miyo ji sani pochulo osuru? One, okagine service delivery. 70% ni wacho niya waonge kod tabu chulo osuru. Bakmana wastage. Giminjo no wacho cha. Bugo nitie matut mosuru mwachulo dhiye. Chakre county own source revenue nyaka national government ka. Gino chando nyaka president. Tano bendo chanda kaka Patrick. Mano mineno the domestic debt, I mean both domestic and foreign debt, ni malo. Minjo kuro president wacho ni oyo an gi paro maber adwa ni ager gigi to un kuyude kasegole usoyo fuko. Iwinja George. Mano miyo development kaka infrastructure gi kata mana gik mene county national government ochako 2 years ago mabenda ja wuoyega mabe okanyawe wuoye sani gik manyalo transform ni penjo wane Nyanza boy kore the county aggregation industrial park maka ikembri gik makoponi do pene onge pesa malal yor corruption kata yor mibadhi nekano oger tibro yudo ka transform kata gero gwenge wa. Machielo madwa na mi kuma na Esbon owuoyeno nitie nonro mancha natimo kata publication natimo iluongo ni wealth taxation in Kenya. One the second after South Africa. But Kenya umeo. Kenya namba beach kuom pinje Africa mumeo zaidi. Kiweyo bang Mauritius, South Africa, Egypt and Egypt Nigeria. To Kenya ka one gi over 7,200, in fact I know saying around 12,000 Kenyans mailuongo ni high net worth individuals. Emi winjo kumana wadwa Esbon wecha. Gino suchi giyo pesa giyo kikalie tax bracket. Gimanyo yo magiepego. Kuro miyo kawadwa ni wakony sirikal. To jo Kenya ningo bed gimiluongo ni candid national dialogue ni ere kaka wanyalo fund our own projects. Solution en kama nyaka wakony sirikal gimigepe duto mondo wachor malo gima kisungu luongo ni domestic resource mobilization. Wabedi gi pesa wa moloyo the ololon. Omiana yegi president ni onge kendo tiende ololon ni wagero yore. One tiende gero loan waolo loan ni wadhiloso railways madhi mabro kalo Kisumu, the standard gauge railway mabro kalo Kisumu to dhi nyaka Malaba. Pesa ni Kenya ka. Wamakra maka wangeni kembri mage ma eposuru government agencies sani pesa unge kate parliament. Nija romo kod kita last week. Migepe yuak. There is no money. Gionge kod pesa. Yes, unge kagi nyalo carry their function kata ma legislative kata oversight and representation qualitatively. Chakre nyake county. Mano minosa matin giwacho giketo handbrake. Governor wagoli mondang giyude ka giolo mafuta.
Koro nyaka wangi kaka wadino loopholes mar mibadhi mineno chuo tach, ogoyo tach e pinjewa ma Kenya ka. Mae momiyo kanyineno atieko kamano. Nyadhi e World Bank forum moro gokinyi. To Esbon Owadwa nyo omako dhoga, nyo manonro magitimo between April to September this year. Mar World Bank, mano is evidence based. To nyo kagigolo report ni to giwacho ni kinde dwe mar adek nyaka dwe manyokalo. Iyudo ni pod Kenya king'iyo graphic mar export to import, yani mwandu maoko gi madhi oko wase improve gi only 4%, to mwandu madonyo is 10.1%. Nyiso ni pod one consumption market. Tiene ni one pod wa depend wagolo mwandu oko, wachamo kata gik moningo walos ka. Okay. Iwinjo. Magi gik ma oningo beni ka wanyalo loso tibo ido ka pesa bede piny, to wanyalo serikal choko pesa makoro kar olo loan mang'eny mineno mar national debt makoro ineno nego jini, to wanyalo timo godo dongruok mini winji wacho kata mancha president wacho ka. Kela ipenjo na machielo, ka wang'iyo Gwenge ma Nyanza, iwacho